Moko kuom jotend duond bura mar ODM oseyo mane jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kuom nyiso jo ODM mondo oriwre kodgi e duond buche manyien kotelnegi kod seneta ma Siaya Oburu Oginga kod nyawadgi ma Homa Bay Moses Kajwang'. Giwacho ni Gachagua nyiso Raila mondo oriwre kode motelo ne yiero ma higa 2027 e otego mondo mi Raila owuog e winjruok mar sirikal mariwa ma entiere kod William Ruto. Ka giloso e gwenge ma Shiga e kaunti ma Homa Bay, jotelogo nowacho ni ODM ok bi riwore kode e duond bucheno. Them, including Gachagua, that Raila was the right leader to lead this country and give shares to everybody. They refused and supported Ruto. But now, when we are also talking to the same Ruto they went to support, they are telling us, you come and join us, you come and lead us, we are going to give you Kura. What is the assurance that they will give Raila Kura? There is no assurance. But if they want to give Raila Kura, let them wait for us to work for our people now, and when 2027 comes, let them come and talk to us and tell us what they have on the table. Kwa Ramogi Ruto, okwagomba kama 2027. Nika 2027 podi. Raila Molo Odinga kapon ngima. 2027 ene mobunyiso wa. Wagomba kama sani. Watamwe wacho sani. Sani upenja tani na tani budget midili kono. Abiangisi gima keto Homa Bay ka. Angisi gima keto gibadi Migori. Gima keto gibadi Kisumu. Gima keto gibadi Siaya. Wachoro ni ng'ato masgono ayuru. Mano uru joke mowachi. Joke ma igi wang'o wakawo kombegi. So wane sirikal ahinya to gimiluongo ni broad based government. Winjo gima wacho. But the party ma president neno yudo ologinene en UDA. But waduto te wane sirikal. To party wa en ODM.